Nekoro mogi bang' yueyo ochako duogo kendo wan gi mathoth kaka ne winjo ka wasingoni kane pok wadhi e yueyo kama koro wang'iye mago motenore kod weche mag tuoche Lydia. Migawo mar thieth Nyakor Mogajwang' koro kone jopiny mondo obed motang' gi ler mar aluora margi. Mano bang' yangore ni tuo nyaldiema kata kolera osemuoche kauntis 11 ma pacho ka kotelne gi kaunti ma Kiambu kod Nairobi. Jafwambo marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth ewi wachno. Ji 31 osewito ngimagi ei kwan mar ji 1,947 man kod tuo mar nyaldiema e pacho ka. Ma kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth. Tuoni yangore ni ne omuoch tarik 19 dwe mar 10 higani, kendo kaunti 11 nyaka sani ni lai mbele kwan mar ji man kod nyaldiema. Kaunti ma otelo en Kiambu ka iluwe kod Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru, Machakos, Garissa, Meru, Nyeri, Wajir kaachiel kod Uasin Gishu. Ma omiyo migawo mar thieth oro ote ne jokanyo mag thieth e kauntis mopogore opogore, ahinya to ne kauntis 11 go mondo mi gibed akicha ne jatuo moro amora madibed kod ranyisi manyiso ni en kod nyaldiema. E kindegi mag sikuku, chenro mag wuoth kod nyasi geno ni dhi medore mokalo. Magi moko kuom gik ma migawo mar thieth dwani oketi e tim e kindegi mag sikuku. Rito ler mar aluora, rwako abuog rombe kaka yo mar kedo kod coronavirus, kawo chanjo ne ji mane pok ochanji, yudo pim mar COVID-19 ne ji madibed kod ranyisi, puonjo oganda jo Kenya ewi nyaldiema kod COVID-19, tiyo kod pi maler kaachiel kod luoko lwedo kod chiemo e yo makare. Judith Omondi, Ramogi TV.